Okeyo. Ramogi TV, Nairobi. Familia maromo 550 ma pi oula ohinyo gwenge mag Nyatike oyudo kony mar chiemo kod mwandu mamoko kowuok e tend kaunti ma Migori. Jopinygo kata kamano pod ywago midhiero mokwako dak margi e kuonde ma gijotie nyaka nyocha oula chakre. Jafwambo marwa Juma nigi lero. Higa ka higa maloyo familia 500 pi oula osebiro kadar e kaunti ma Migori kendo dhi e kuondego mag jot moket kod piny owacho ka moko bende jot ka wedegi. E kinde ni makoro koth mapek chwe e kaunti ma Migori malo familia 500 pi oula osedar e miechegi kendo dhi e kuondego mag jot. Asedak e kambi kanyo mang'eny higa mokalo cha ne pi ogo ot piny ma gwen olal te. Higa 2013 nyaka sani ka pi pong' tadhi e kamp, ka pi pong' tadhi e kamp. Koro en shida mosebedo ka timore sa msimu mar koth ka koth nyaka wabi wabed ka eki mondo mi kik pi inywa. Nitiere familia mathoth ma kuom higni 4 mokalo osebedo kadak e kuondego mag jot ma ok tin dweche 3 e higa ka higa. Samo rumo koro idhi ng'iyo kuma nyochi ae cha kata kodok ka odi ogore piny to odne michak igede wiye kanyo. Ayudo mine kathagore, mine wuothe i pi gi tiendgi nono, nyithindo ka gikete ondinggi, moko wuothe i pi to gin expectant. Milda Datieno kod familia mare osebiro kodak e kar jotno mar Kabuto kuom kinde malo dweche 7 bang' pi oula ne go ode piny e higani. Asebedo e kamp are dwe mar 3 higani nyaka sani an mana e kamp oda nogore piny. Koro kaka adhi agedi pod onge, aonge pesa manyadhi ng'iewo go kumachielo mondo agede. Nyithinda 6 gi chuora gi an. To wamanyo mana kaka wakonyore matin kaka wanyalo timo. Kata bed ni ngima ok yot kode e kama koro jote, Atieno kod familia mare wacho ni pod onge kod geno mar dok pacho e kinde machiegni nikech ode pi ne ogo piny. Amanyo kaka nyalo dok nikech kama sani antie to koro kanya dok. Dai ko barore kochome tire piero tir. Magi sani to kanya dok nyaka many mana kama ng'iewo. Nitiere familia mathoth ma bende kale midhiero ma ikelo kod pi oula e gwego mag Nyatike ka bende giwacho ni kuonde jot ma gidakie sani go bende ngima ok yot kata matin. Gimoro amora miluongo ni kaka dani ibed gi familia ni ibed thuolo ugo mbaka oonge nikech menyo oonge chiemo jogi dwani ochie ne nindo kendgi nyithindo gi nindo godo kanyo chuo bende nindo kende. An kaka kama onge kata nyathina moro manyalo kawane adhi ang'iewo ni mirwa lo koni anana kama. Jod gavana ma Migori Agnes Ochilo mane otimo limbe ne familia ma pi oula ohinyo kendo chiwo kony ma oting'o chiemo ne okwayo piny owacho malo kod mar kaunti mondo koro kony e tieko midhiero mar oula. Dakwayo sirikal maduong', adieri sirikal matin mar kaunti e wabiro ka watemo gi very little resources they have, but the longest and solution manyalo bedo en ka sirikal obiro mondo konyo minegi eni. Owacho ni mine kaachiel kod nyithindo ema koro hinyore ahinya. To kwawe mine othagore kaka neno githagore kawuono to we are losing an entire generation. Aluongo kata mine moting'o mobiro gi nyithindo nawe kata nigi tina ayudo ka mine chiegni nus kama dhi kata mana 500 nigi nyithindo magiting'o onding. Jogo ma pi oula osedar e gwenge mag Nyatike wacho ni pi oula oserocho ngimagi e kinde ka kinde ka gidwaro mondo koro piny owacho otiek gedo mar ohinga e geng aorano mar Kuja ma osebiro ka kelo pi oula e kinde ka kinde. Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi ywe moro machuok kodogo to wadonje buch jopiny gi Honorable Anthony